to seromo gi jok ma civilian joma ok som to gi osiepe gi go to korido go nitiere weche mathoth ahinya. Koro yudo ni seche moko yudo ka ikelo nyathi skul kake nyathi na malong'o to after some time odonje weche mag mer, odonje weche mag drugs, odonje weche gik moko manyocha ok otim kata dala. To it is a challenge everywhere, but wakwayo jonyuol ni keep on monitoring nyithindo through coordinating with the universities. Kik gibeda ni gikelo nyithindo e university to giwene japuonj. Onego bed ni kaber to gi follow up, ging'eyo ni nyathi manawe chien odhi nade, to somo nade, to be odhi e class. To wan bende our role university kanyo, okine ka koro bende kata mana ikwa be odwa kiewo kodgi matin. Koro yudo ni seche moko wan bende wa monitor movement gi, kopo ni nitiere nyathi mineno ka dwa bam matin to raise an alarm, because we have even our bosses, even the registrar, academics. Seche moko wanyalo report such kind of cases mondo we curb such kind of characters and behaviors. Nikech gima tang'eyo Victor ni control nyithindo is a bit hectic. Nikech ngini samoro ng'ato nigi kipande ne wacho ni uja higa 18 ng'ama ng'ongo. Yes. Koro kodwa ng'ama chika. Mano Victor en kama na wacha gima iwacho ni aja higni 18 koro onego bed ni kik ng'ato chika. Aparo ni en gima very funny. Nyithi kata ibed ng'ama duong' marom nade, kata mane ikwa kama pod wadwaro guidance from parents, kendo pod wadwaro guidance from our friends and colleagues. Environment mo wantiere nyaka bed maber. Koro kik nyithindo gi bed gi mentality ni an aja higni 18 koro an gi freedom to do ABCD. Onego bed ni watimo gik mana manyalo loso ngimawa. Kik wadonji e weche mag aola, kik wadonji e weche mag drugs, kik wadonji e weche mag ni anonge ng'ama nyalo chika. Momiyo iyudo ka kata mana within the campus kanyo wan gi rules and regulations. Rules and regulations moketi ne bed ja higni 18 no. Koro ki ja higni 18 to pod in under rules, matiende ni nyiso ni pod in nyathi. Koro kber mondo mi I bend those rules to favor you. Mane momiyo iyudo kata ka ntiere kake kopo ni omaki kata gi drugs within the campus, ok wabi ng'iyo ahinya ni ng'ama duong', wabro ng'iyo ni ketho chik. To chik ka ilano koyudi ka itimo tidhi dala, seche midhi dala iwe jowadu ka somo, in koro riembi. Mane momiyo wakwayo ni nyithindo mwabedo godo gibed nyithindo ma discipline to obey rules and regulations. Mondo kik giketh kargi, nikech kata mana drugs magidonje go mago gik ma bende ketho ngimagi. To wadwaro ngima maber. Yes, Victor. Nitie moko ma bende thothne classes ok gidhie. Yes. Udil gi students makamago nade? Samoro nitiere wach moro machando pache, mamiyo ok odhi e class. Ang'eyo case moro mane jonyuolne ong'eyo ni bang' higni 4 gidhi